Kopogore koda mano, jo ohala mag Gikomba ne ochiwo ka chunygi goyo kibikibi kaluwore gi milome mane giyudo mar dar alwora mar aora mar Nairobi. Kawuono bende jatend migawo mar arita kaachiel kod apisas mag obila Nairobi ne otimo limbe e Gengaoche ma Nairobi Mathare kod Kiamaiko mar nono kaka chenro mar daro jopiny modak e Gengaoche dhi mbele. Giyango ni sirikal osechako chenro mag chulo omenda maromo 10,000 ne jopiny mane oyudo midhiero mar oula dwe mokalo. Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Okinyi mang'ich jo ohala mag Gikomba chunygi omoko. Milome osegol mar daro gi Gengaora ma Nairobi. Ne gichiwo mar timo ohala kaka pile. Kata kamano, sani koro ginyiso luoro margi ni mar inyalo dargi kaluwore gi chik mane sirkal ogolo. Wabayo kamera magwa e chironi. Adieri manenore, chironi chiegni ahinya gi aora ma Nairobi. Jo ohala mane oseyepo loro kendo fundo mwandugi mane giseyawo mar uso. Jo ohala bende okinyi ma kawuono donje ng'anyo mamuol ka gikwedo chenro mar daro gi e chiro mag Gikomba, ma giwacho ni Gikomba ok en kar dak, to en kar uso ma ka gitieko to gidok pacho. En gima lena kabisa ka ji nyiso ni mondo ji odar kaka ma ji dhi e onge. Piny obedo matek, ngima obedo matek, ne ji duto tek. King'iyo iye ka Gikomba te oting'o mine, oting'o kijende, oting'o jodongo. Jogi duto te gin jok mamanyo chiemo mondo mi kaka gitimre kaka gikonyre e ngima margi. To ka ng'ato biro nyisi ni kawuono mondo mi dar to kama idhi bende onge. Idwa ni ng'ani odhi kanye? White collar jobs hazipatikani. Na tunakuja hapa hivi tufanye biashara, tujimudu kama mayouth, tuweze kujenga maisha yetu ya kesho. Wakitubomolea saa hii sisi kama mayouth mna expect tuende wapi? Bende wayudo George Odero, ma en jakom Gikomba. Ne oore mondo mi ota chenro mar daro jo ohala ma ogero sondegi machiegni kod aora ma Nairobi. Olero tich matek mane oromo godo. Gin gigope, gidwaro kaka gichul sai lok magikawo, koro tich no bedo matek zaidi. Koro wakwayo tafadhali sirikal owinjie ywak wa wan joma tiyo ka to adok ot. Chiro ne odich, to ken odiochieng' mar uso ne jok moko. Kae, lemb geno kende ma odong'. Ka gigeno ni sirkal biro weyo gi kae, kata kamano, sirkal bende orido. Kama chielo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne otimo limbe kawuono e kuonde dak ma Mathare, Kiamaiko kod Mkuru kwa Ruben. E limbe ni, Kindiki ne olero ni sirkal osechopo singo margi mar chiwo siling 10,000 ne jogo mane pi oula odaro kawuok e miechgi, kaka yorno mar neno ni giyudo udi magidakie. Bende yangore ni anyuola gi manodar biro yudo thuolo mambele e yudo udi manengo geni piny kata affordable housing mitayo gi sirkal. Yangore ni familia maromo 40,000 manigi ji maromo 181 osedar kendgi ka giwuok e alwora mag aoche kaka Nairobi River, Mathare River kod aora Mangong e kind mamoko e kaunti ma Nairobi. Tumetoa watu 181,000 people who had constructed on the banks of the Nairobi rivers, that is the Nairobi River, Mathare River and Ngong River. And we have similarly situated people. We have other places across the country where people have built on the riverine, where people have built on the riparian corridor. They must move. Lazima watoke na si tafadhali. Kaluwore gi chike mapachoka, gedo machiegni gi aoche ok opuodhi, kendo sirkal dhi nyime gi oro ote ne jopiny modak kuondego mondo dar. Sirkal bende chano pidho yiende alwora mag gengni mag aoche kendo keto chiel. Kothe bende ibiro nyiew kowuok kuom riwruoge mayudore kor gwenge. Bende yangore ni sirkal ni kod chenro mar daro kendo tieko njore e kaunti ma Nairobi, ahinya e Gengaoche mosetigodo kaka kuonde pondo ne jonjore. Ji ma bende nyuo kong'o igeno tiek tijegi magitimo chutho e Gengaoche ma Nairobi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Jong'ad bura opong' kod ilo tok doho mamalo